Forward. Jodak ma boma ma Bungoma okwa mondo okaw opande kendo ndikre e okumba thieth mar SHA kaka yo mar neno ni giyudo chenro mag thieth e yo makare. Kolose kar thieth moro e boma ma Bungoma e sach yawo ayanga chenro mar chulo ne jodak ma Kandui okumbano kuom thuolo mar higa achiel mabiro, jaod bura ma Kandui John Makali wacho ni jodak mathoth kale achiedh nade kaluwore kod nengo mag thieth kowacho ni SHA ema biro konyogi. Maromo jodak 1000 e ward ka ward ma ntiere kar chung' od bura ma Kandui oyudo konyruok kokalo e chenro no mano omuonyo silings milion 7 kowacho ni ji 600,000 kende kuom ji milion 1 ema osendikore e SHA. Be very fruitful. So ninamkaribisha. Kwa hivyo sasa kuna ulemavu aina 7. Kusema una ulemavu Mimi nilikuwa na watoto na wakati walikuwa wakigonjeka nilikuwa naumia sana. Kwa saa hii nina furaha sana, mheshimiwa ametulipia SHA kwa mwaka moja. Hiyo tunasema tu asante. Watu wenye tunafaa kurejeza, we are a population of 1.9. Bungoma County yote iko na population ya 1.9 people. Watu wenye wanafaa kuwa registered on SHA wanafaa kuwa 1.6. Lakini imagine saizi vile tunaongea tumefikisha 600. Community health promoters are our first line of defense. So that as we think of treating people, if we can think of preventing first, that can really, really, really be very good. Tunataka kumwomba waziri ambaye anahusika, Waziri Aden Duale na serikali za county na wale maafisa wa afya ambao wanahusika, tafadhali muweze kusemezana, suluhu iweze kupatikana ili nurses warudi kwa hospitali, kwa sababu watu wetu wako wanaumia sana sana sana. Ukienda hospitali and you are registered na hospitali inakusumbua, tupigie watu wa SHA. Mmesikia? Msiumie kama mmenyamaza. Wauguzi tunawahitaji kazini, wamama wajawazito na watoto wanaumia. Hatulali, simu niende wapi? Simu niende wapi? Private hospitals around. Tafadhali tusaidieni wamama, msiwasongeshe kando. Ugonjwa huwa inakuja wakati uko broke. Hata hapo kwa hospitali wakati ya Christmas hatuna ugonjwa. Ikifika Januari, Februari wagonjwa na namba inaenda juu. Hivyo ndio kwa maana kukuwa na SHA ni kitu ya maana. Kwa wakati hauna pesa, at least ukikuwa na SHA itakusaidia kwa mambo ya matibabu. Na uzuri ya SHA, ukilipa leo hapo na hapo inatumika. Kuonde wale gwenge